jogo ma bende isebedo godo machiegni iwacho ni koro ka nitiere tungni en tungni mosechakore koso tungni dhi wuok bang' ka osetheche oko. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua geno dhi chopo e Senate odiochieng' ma kawuono. To motelo ne mano nitie ng'eto madhi chiw mago mag buche 19 mane onywandi kumoro achiel mondo mi gibedi minyalo winj kumoro achiel kod aputni mago mag joyal buche. Nyaka sani kama ng'wejno osechope. Mae kama ne wanyalo chope dwe achiel mokalo machiegni. Erokamano Cleopas. King'iyo wechegi malong'o kendo iye gik ma wakili owacho en mana ni king'iyo process mar parliament mano kokawo Senate to kod National Assembly pod onge gi teko mar chungo process mar parliament nikech doctrine miwinjo kiwacho ni separation of powers manyiso ni parliament nigi process ne owuon, executive nigi process ne owuon, to kod judiciary be nigi process ne owuon. Gimomiyo ineno ka judges 19 pok ong'ado bura makonyo Gachagua owuon en ni process me parliament kod boarding process madhi mbele e seche moserumo kata ineno seche moko court ng'ado ga buche kaluwore gi act of parliament manyiso ni chik ma parliament ogolo o discuss debate mogolo motero ne president osign mano e koro ka en gima court nyalo muoye to wacho ni chik makoro golni pod wabiro chunge nyaka wanone malong'o waneni waluwore kod kaka katiba dwaro. Manyiso ni weche mag Gachagua bende pok orumo ei parliament ka pod en gimidolo iloso ei parliament. Ka obiro rumo ni obedo impeached nikech sani to obedo impeached osebedo mana kal kod process achiel mar National Assembly. Koro dhi e process mar ariyo mar Senate ma kanyo korumo e ka koro court nyalo kawo ka Gachagua dhi e court nyalo kawo to wacho ni process moluni nyaka mochopeni ka en process maber manyiso ni sani pod wadwaro mondo mi Gachagua kaka court tim dhi mbele kod tich. Koro process me parliament chenro me parliament pod orumo emomiyo judges 19 kata mana case mibiro ng'ad sani onge kaka jok madhi ng'ado case sani judges 3 madhi ng'ado case sa 2 sani biro bende chako loko ni koro ginyalo chungo gima timore e Senate. Ok ginyalo chungo ni be ok ginyalo chungo debate me Senate kaluwore gi doctrine mar separation of powers. Gima timore e Senate ok ginyalo chungo. Gima osetimore e Senate mowuok oko ma ging'ado ni wan wasevote ni kamae ka e ka court koro nyalo seize the matter ka court nyalo kawo to wacho ni okay mano gima ng'ado no kaluwore gi nonro ma koro wantiere ni kata ka pok ong'adi timro chunge mondo wang'i nonro kaka ne otime duto mochopo. Miyo e thuolo masani Gachagua ineno ka bende un motemo mako kiera nikech chik wuon ma kata wakili no be biro lero chik wuon pok ochopo ma koro